Yane kaunti ma Homa Bay, jopur mawuok e alwora ma ogere kambi mogo ma Kigoto kwayo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo resgi e yore mag pur kaka yo mar neno ni kambino odhi nyime gi tiyo. Jodak go ywak ni akwede ma oseneno e yore mag tayo kambino nyalo thiro chenro mage. Dweche ariyo nyaka ne ayanga kambi mogo ma Kigoto e kaunti ma Homa Bay. Jopur manitie alwora ma ogerie kambino koni gin kod midhiero mar pur kaluwore gi nengo mwandu mag pur mani malo, ma giwacho ni nyalo nego chuny jopur kendo thiro kambino. Sani wadhi chako pur. Pok waneno gima kaunti osekelonwa e ground gi sani. Ma wanyalo wacho ni koro sani ikruok mar jopur ma Kigoto kata ma Homa Bay kaunti wan go waonge go. Tinga biro ka imiyowa gi sani gi pesa man malo. Onengo bed ni kaunti sani nokelonwa tingni ma puro at a lower price ne kaka wan jopur, affordable price ma wanyalo konyore kaka wan jopur. Nonengo bed ni pur sani giseketnwa kamoro mane kodhi nosea e kaunti mosekelnwa kamonge wadhi purchase go kanyo gi price man piny. Gichayo telo mar kambino ma gikoni oloko girgi giwegi kata obedo ni gima ne omiyo chak kambino ne en mar jiwo jopiny e yore mag yuto kata pi ma okunye kambino jopiny ywak ni okonygi. Kigoto kaka en factory mokel kani pok oserve jo Kigoto kaka wadware. And mane momiyo seche moko ng'ur wuok e konde koni gi kocha. Omiye jomoko mango kaka margi giwegi asif ni en property mar ng'ato. Wadwaro adieri mondo wabed godo ei kambi ka. Gima onego timnwa ei kambi kanyo kaka ng'ato nosewacho ni pi moro ni ei kambi kanyo onego kony jopiny. Pigino onego gol mondo konywa. Rebeka Ochola mane ochiwo lowo ma ogere kambi ma Kigoto owacho ni ne otimo mano mondo konyruok obed machiegni gi jopiny, ka onyiso jopiny mondo kik bed ga chaya e kindgi giwegi e yore mag ndiko ji e tich. Awinjo pinganisi moko ma wacho weche moko ni jomokel tie factory ni jomoko somo to factory ni kata ka jomoko somo to jomosomo donge nitie bank magunga ok gior application to gidhi ti e ofise makocha ka to giwenwa mar Mokwa ni mon ma ok osomo gi otie gi chuo moko somo. Bang' kambi mogo ma Kigoto chako rego mogo ma idendo ni Mokwa kendo kelo geno maduong' e chuny jopiny ni ngimagi dhi lokore. Kwayo margi en ni tend kambino kod piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo ket lai mong'ith mar neno ni kambino ok opodho. George Bati, Ramogi TV.